Duonde ariyo ma ok mag piny owacho moriwo Shirika Wema gi Ahadi Kenya oyango chenro mar pim mar tuoche ma ok landre ma ibitim ne jodongo modak Murang'a. Kane giloso e lab mag Akundui e gwenge ma Kandara, jakom mar Ushirika Wema ma bende en mino jatend jotend migepe pacho ka Tesi Mudavadi wacho ni jodongo kopim chon to ginyalo kedo kod tuoche ma kamago. Omedo ni pim machon ne tuoche moriwo mag sukari gi presha inyalo kedo godo e sa mowinjore kaluwore ni magi tuoche mathoro mako jodongo. Nyamrerwa e gwenge ema ibiro telone timo campaigns ma kamago e gwengego. Jodak e kuonde dak moko adek mayudre e boma ma Homa Bay ma osebedo gi nok mar pi kuom higni mathoth koro oyudo fungruok bang' sirikand kaunti ma Homa Bay keyo negi pi maler ma ginyalo tiyo godo e utegi. Kuonde dak go ting'o kar dak ma Kapita, Makongeni kod Got Rabuor. Kendo jopiny ma odak e gwengego osebedo gi riyo mar pi ka gisebedo ka gitiyo mana gi pige ma ochido ma gigolo e nam Lolwe. Tend kaunti no ka otudre gi migawo mar Dunia mawuok e piny Netherlands nochako chenro mar keyo pi maler kuonde dak go kane oyaw gi ayanga mondo omi jopiny ochak tiyo kodgi. Jatend migawo mar ochung' ne pi e kaunti ma Homa Bay Joash Aloo okone giikore mar neno ni gitieko nok mar pi ma osebedo ka okwako bomano kod kuonde mamoko. Sirikal mar county government ma Homa Bay osetiyo gomenda ma romo milion 200 mondo mi wabed kod pi ok e municipalities wa kende to kata mana e kuonde mag reserve. Kaka ung'eyo ata malo 70 kuom mia mar jo Homa Bay duto odakie miere mag reserve. Kuom ward ka ward nyo watemo ma wamiyo pi kendo pod wadhi medo miyogi pi e ndalo mabiro. To maduong' ni ei Homa Bay wasebedo gi chandruok mar pi to e kinde mokalo mochopo nyaka sama wagikene king'iyo estate mar Sofia michopo nyaka Kodoyo mibiro nyaka michopo Rang'wena nyaka Kapita sani koro pi ringo kendo jopiny mor ni gin kod pi. E thuolo masani ne wa launch pi madhi Makongeni, Kapita, Rang'wena. Kuondegi gin kuonde ma higni madhi 6 kata 7 mokalo pok gibedo gi pi. To kaluwore gi chenro maber ma joma Wasco ni godo, sani koro ne wakelo pi ma pi ochopo, jo Makongeni, jo Rang'wena, jo Kapita sani yudo pi maber.